Nikech ing'e ni kochopo giko mar dwe mar auchiel Auchiel, to koro wachne orumo. Pesa ni nyaka koro dhi e agulu mar counties. Eka wabro neno tij. Eka jogi bro timo oversight maber. Nikech mana kaka iwacho, sama gi audit, sama gi receive report mar Auditor General, ma gidwa ng'iyo ni pesa ni otiyo nade. Ka koro chopo e constituency ni, ng'ama midhi penj penjo? Donge in? In. To in e committee achiel. Timore nade? Ok inyal nonri. Tij MP yot. Tij MP yot. Idhi e od bura, tikoni jorangwe ora. Nderni richo, siptende ok ti, sikunde ok beyo. Timanyo pesa e national government. Titimo, kokamano tioro pesa ne county ma Homa Bay to timo. Nikech kata e ministry mar education kata king'iyo national interior education ka wan gi school infrastructure improvement fund nitie. Nitie. E security ka bende wan gi pesa moro ma sirikal golo monego bed ni ibero godo weche mag Mag arita. arita. Nitie. To koro en ang'o miyo gin bende gidwa margi? Awachoga ni kapok imanyo tich to nyaka ing'e job description. Emomiyo bende awuoga gi lweny gi MCAs kawacho ni idwa nomedgi pesa. Ni gitiyo tije mang'eny. Kapok niwuok idhi e tich, ikwayo tijni ni koro adwa tiyo tijni, nyaka ing'e ni tijni ang'o gang'o monego atime, to msara chalo nade. Kitiyo maber, tek inya dhi tikoni, tich tatiyo maber, ok umeda gimoro. Ineno? So, in a nutshell, VOJ, pesa madhi e CDF ni, kotere ne constituent, ne counties, to bro timo gik mang'eny e counties. To kendo MPs gi bro bedo gi teko mathoth mar timo oversight monego gitim. Nikech sani ok gitime nikech 3/4 of the time either gin e constituency gipogo basari, giyawo ndechni, giyawo office chief, giyawo ka police, gipogo iluongo nang'o nini mag opira gi, Jazi mag jazi opira, mag opira, opira. Hey, mage magidich gitimo. Ndalo 3 monego bed ni MP nie constituency kowinjo jopiny to jopiny kone ni wan e wadwa nolok chik kama kama, wan e wadwa notim kama kama, onge nikech MP wuotho kowuok ka kadhi ka kong'iyo inspect projects mag ang'owa mag CDF. Tijgi maduong' ni e od bura ka, ma en representation, legislation gi oversight. Nitie MPs ma pok nolosoga kata e od bura, ung'ege. Msalebe jagolgi. To constituency Ken, Kagero atimo, agero Ken wacho atimo. ni jood bura mamomni. Hey, ling'ni kimi. So nyaka wadogi chien mondo wapenjre.